Nyathi ma wuoyi ma jahiga achiel mane okwale kar dak mashauri yako e boma ma Homa Bay oresi e lwet jatich ma jonyuol ne nyondiko mondo mi orite. Kaka jafumbo marwa ma Migori Juma lero, jatijno ojuki e kaunti ma Migori kotemo pondo gi nyathino mondo donjgo e piny ma Tanzania. Bang' bedo kod chuny mol kaachiel kod paro machandore kuom kinde maromo seche 6 kalwe kod lal ma nyathi ma wuoyi ma jigni achiel, familia mar Abdulaziz Jilo mawuok kar dakno ma Shauri Yako e kaunti ma Homa Bay koro to nyalo buonjo. Mor ma kamayo biro bang' ka nyathigini mane oriko ne okwal kod jatich ne oresi e kaunti ma Migori. To thank God ayudo nyathino okwal Homa Bay gi nyako ma Tanzania ne. To obiro ndalo 2 kende. To ne en gi cruel intention mar kawo nyathina. Wuon nyathini Jilo wacho ni jatijeni mor kanoriko ne pondo kod nyathini osebedo mana katiyone kuom ndalo 2 mokalo. Koro nyara maduong' cha wacho ni huyu ni kama ana shida mingi sana na amekuja ni kama mtu wa kufua, na siku ya kwanza no dwaro ni onende. Oda no biro to tiyo to nendo to natamora. Na kwero nyathina kane hapana. Koro chunya be ncha tek. Gimomiyo mama ni dwano ninde oda, to gimomiyo oda no tigi pesa matin kamano. Nikech en wacho no oda no tigi Sh1,500 to nendo. Ne owacho ni nyathino riko ni owe e lwet jatijno kinyi ma kawuono, ka bende nyithinde kane oduoge ot emno yudo kane onge. Nyara maduong' no weye gi nyathi. Kosa weye gi nyathi kodhi e duka koduogo to yudo ka bano gimoro amora plus nyathi. Koro action mana kawo mokwongo is adhiri Bobby chief mane chief na emadhire to embe ochako refer police station Homa Bay to koka from kanyo to kawo action from there. Keto picha nyathine platforms ma social media to gi kawo gari ka godo Migori Homa Bay nyaka Migori. Achijni bajegni 25 mabendo bila koro yang kaka Agnes Atieno ne omaki nyamburko e boma ma Migori kod jopiny mabende ne timo ni apedha bang' yudo maling'ling'. Wayudo mine moko 4 ka nigi nyathi ma ywak kwatemo luwogi to gidonje duka ni gitimo gibudho matin giwuok to nyathi ywak sana. Koro mae gima nochichowa. Koro naluwogi mwagike dho pesa moro ma gidhi gigolo pesa karibu Sh3,000 koria moro. Kwa dhi dukano to wayudo ma gimiyowa namba ma namba no waringo wabiro go ka CID Migori ka mo omanyenwa moyudo ka namba no dhi Sirare to machielo to karane gigwenyore ma negipogore. Jatend obila sab-kaunti ma Suna East Ruben Kimboi ne owacho ne gichich ni achijni ne temo pondo kod nyathinero mondo koro dhigo e pinyno ma Tanzania. This house girl who had just been employed 2 days decided to steal this child, and he was heading to Tanzania. But following the intelligence and sharing of information with the members of the public and the family pursuing the same, decided to report this matter to Migori police station here. Achijni nyaka sani koro dine teslo bilano ma Migori kanondro koro dhi nyime. Oganda ojiw mondo koro ne ni jogo magindeo kaka jorit mag nyithindgi koro timnegi nondro mar geng' masira machal koda magi. Juma, Ramogi TV, Migori. Okay.